kochopo chieng' wuok tich ka wuok tich gotieno tiga maber ni wuod luo mathuon mowacho pache ma onge luoro nyarwath ohingo sero iluongo ni Leonard Odiaro Mheshimiwa morito Kanyara Lagos Central live chenro mari mar kuku mar wach Mheshimiwa iriyo nade jumo teri nade odach maber onge gimoro mapek mineno okaneno manyo nyalo ywa chunywa mar baba nyewa lemo to aneno ka Nyasaye otimo ne ono koth chwisia koth ok wadwa sani sapur sani pod an ok base mondo wan osepur to ndalo adek ang'wen tichake buse kating'o puro yani noneno video moro jaduong' kiriembo tinga e chuny boma maduong' ma Siaya nenena mar bayo koso ibiro ikawo ga tinga midhi pur jaduong' no an tinga ne Kalamba yes and mane raha mara ma in geche mathindo gi ok oyudi kata ne iringo gimoro matin tinga chok nyono gechego eneno kudire no diro reke wachiegni tieno machielo machielo ne dikene jaduong' wachak kar molura ila modien kama ni wacho ni gima nokelo koyo jaduong' kaka nere jakom bedo matuo gik mano ng'is jopiny kaka gino bedo handle nyaka nochopo kama koro wuokie ineno nade jaduong' gi pinje moko to onego bed ni jatelo maduong' kamano kani hali ainano to nyaka toke tao pinjwa mag jarateng' pod wan chien pok wachwako obwongo wabwa bedo gi para ainano telo ka tuo ok onego bed ne ni gimiwuotho kono gi kono adwa wacho ni kata mna video moro mawuok ka jakom timo limba cha kokakora ano kasire chal ka gima jakom wakao pony waloke pony asamo onge ponye na ngoje duong' kawuono tams didongo ponye na wacho kane chiko gang'wen yes kata jabandwe maparo time jolwenda muro los mapoth mang'wen biro to lwarie ponye kamotego gik mabeyo midwaro so jakom onego yudo ywe omi thuolo mar yweyo manyangafu mondo dendi oduog gik mang'eny nyalo mnatimo ka dendi ngima ka dendi ojonyo dak etim ng'ato koro penje duong' ni seche miwacho ni jakom onego bed ni ogolie tao kata onego bed ni gol tao mano nyisa ang'o onego bed ni ngima jakom oketo oko ji te ong'e koso ngima jakom onego e pinje wagi iling ni lando ni tuono koka jomoko go tenga moko nyawuondi anyapa kinde moko na tuo awudha kan kinen chon kabisa kino na jalensi kansela ma county council masaya joma ng'eny ne gombo na tho koro yudo ni ioro jomoko dhi ong'iye ka wang'e oselokore ratong' iluongo ni inene paro na ni tuo mar chunye so ng'at achiel kende mano kata mana mabedo MCA mokwongo ng'eny jowadwa ne gombo to ilande sadi izoli ng'at achiel mane en minister mar apaya ng'ato ne Dickens kende manobiro lakini mheshimiwa donge ji mang'eny to samoro ne kweni hayo maber wang'eyo ni piny ni ji ok nyal dwaro ng'ato ji te mana kata kaka jakombe to ng'ato matuo nitiere ji ma genuine ma giwacho ni yawa mheshimiwa Odiaro mada change jakom mada change wuod John mada change neno mzigo ma jotelo mag Afrika ting'o koonge to piny orumo ng'eny jakom iluongo ne institution yes en ohetu mochung' korka kende in fact mana tuo ne ok en mare kende amadwa wacho ni yes to awacho ni gimbi en gono aw marach wane piny Afrika neno ng'en pinje maoko kata kionge piny dhi mbele jakom ng'en ka onge to gik moko kethore iwinja so onego bed ni en ng'amwa dembo ka gweno dembo tong' magara kwa lemone walemne gi chunywa to kwagolo oko iwinja nikech samoro watemo ga nyise ni bana wuogo ke tuoni no mondo iringi dhiti oyo chalo dheri mihero ma ywa kwer mori onego bed mnani oywa kwer kongima to kopo nono ng'ato bende ong'eyo machielo jaduong' ni seche moko jakom ne dwaro mondo mi video mare owuog oko mondo ne kane otimo zoezi mar miyo jopiny gen ni denda ne lit kata kamano ayudo nafu achako dhi maber jakom lamo emwaketo nega mbele doneno ka Magufuli ni wacho kian ng'acha chosetho mara nen mokele Kenya an mara nen India dongi kone wijo ke piny mangima okuot ka Magufuli ogol
ka yango puodho telo mar jok manyo kiti tich. Lakini gino en video ma jomoko osepinge nikech oboke mar Nation kawuono nowacho ni ok ong'e kuma entiere pod ok ong'e makata mana prime minister mare mondo ko bene dhi tour the southwestern part mar Tanzania no kodhi nikech ok ong'e. Onge tabu. Ing'e samoro loch mwatelo gogi seche moko ben gi mari maling'ling. Iluongo no cards. Ling no be samoro oro message. To chal nade iwinjo. So an ling mar jakom dagomb gano linga seche moko miyo wang'iyo kaka en iluongo ne barometer mipimogo kaka pressure en. Lakini kwa tiku wachini moko mwana wacho ni jakom onyiso telo maber nikech onyiso ni kata obedo ni en Raila Amolo Odinga ma jopiny ohero te en ng'at nero ma en dhano, en human. Onyalo tuore kendo onyiso ji ni atna tuore adieri kama iri mok ni obedo ng'ama tamore bakare ka tuto tamore tuyo kata ne ngima moro no tadiera. Moro no tadiera ndal ka tuo tawacho tambe manyacho maka wacho nikech yakedhe chango yaka jopiny ng'eno lamo ni nochomo koka kure mana kaka thieth mar osuptal tuo mar adieremo ithiedhi ka ng'ama thiedh ambololo. So wacho ni tuo no kod lando ni tuo no amor kaka gima nanyang' nyong'o notimo olando ne en gi tuo mar kansa ineno. Koro ji wacho ka nyaka ruoth be nigi gini wabed chonjo. So wacho jakom wacho ni tuo ni en go message ma jakom nyoro no ganda ne gi jo Kenya mangima ni bidru kicha gini nyalo mak ng'ata chopo kamoro amora. Ting'ene lwedo koromrega to samoro yo mi handle go jakom opogore kaka ibro waya moro mandikoro gweng' ka ilose wach mar handling jaduong' nitiere wach ni eri mar kaka nong'i wach Magufuli abedi sechako lose chande jomoko neno ni Magufuli onego bed ni piny owacho jopiny owacho mondo onyis jopiny ni ng'ani tuo kata ng'ani ngima kata ng'ani timo ang'o oketo piny ma Tanzania ges gima timore jaduong' ineno. Siasa migo Tanzania odhi omiyo Tanzania chano chung' kende. So joma lamo jo Tanzania mondo gik moko kikuog maber mang'eny. Kwa go mbak Magufuli wang'e piny to wang'e ne Tanzania mabe thuon wich kuot ne kara chiemo wachamo gi kwanda malo 65 to 20 moro 25 ema wuok Uganda to kwanda malo 5 kende ne ema wuok e Kenya. So ku kakoch to wuon piny no nigi midhiero onego bed ni ohinyowa nikech chiemo wuok mana e piny no nikech wuon piny no nitie ker emomiyo nyisi ni ka en marwa kaka jakome mwang'eyo onego bed ni kosewacho to waling'a be ok onego bed an wang'iyo noduogo karang'o. Chien ka jakom nowacho nobiro ywe ndalo 14 alamo ne Nyasaye nikech mino nyiso ni kaka iwacho ga ni koyudi gi gino idhi keti thenge ndalo marom kamano. Jakom nyisowa gima tayari onego bed ni jothieth nyisowa ga to samoro mag jothieth ok winji. Koro ka jakom owacho to wawinje maber. Koro point blank ineno kaka jopiny Tanzania ng'iyo ngima Magufuli en gima ni kare koso ni kare. Ibiro yudo ni jo Kenya mang'iye moingo jo Tanzania. Okay, to kaka jo Tanzania koro kete ma japiny ok ong'e adiri mantiere en gima ni kare koso ni kare. Abnyalo wacho ne en kare nikech asewacho ni yo ma wan e Afrika ohetu mwating'o e loch opogore ka msungu ting'e. Ohetu mwating'e loch opogore ka msungu ting'e piny gimaro ma jo Tanzania timo gin kare mar pando nondo giko matimore ngima nero mar migosi Pombe Magufuli man kende ma piny mar Tanzania dibedo tuo koso ngima. Oboke achiel wacho ni nitiere video moro wuok minene oboke machiel bedo wacho ni onge ok ong'e kuma nitiere dibedo video ma oringo wego gin gik machon koso gin giko ma ok notimore chon. Mheshimiwa walose sa matuo mar COVID nonwang'o jakom vaccine mare no biro kaeri. Uyo ringo kaka jo siasa ringe gimoro ka udhi launch mondo mi kum ma udhi ni mos jeru kaka COVID no biro e kaka time nyaka jopsani itime yo makare koso. En mano wane piny wane dhiere mwadhe go mbele aso jok manodhi bomeo ma okwalo piny sana telo mar marach go kod siasa. Igena na itha ni oko. Okanya lony mar thieth but gige lony ga chiko ne itha. Chanjo ni e piny mangima kata nyaka kuom jomwae kuom gigo ok en ma pod adiera nitiere. En man iwacho ni watemo go. Winja maber. South Africa to dem fake.
dongi winjo dholuo no to ko wacha che mutingo jolony mag tang'eny wa dhi thiedho ga South Africa ka koro nyaka jok man gi lony ema fwenyo no kel gik ma ofenjo moko ni kare chalo budho moko chiek maber luongo nofenjo mok chieg to koro wan Kenya kae ma walwar go bok pierwa ni telo marach mineno kaka nyaka waziri mar thieth nyawache mbui mara ni ochunya makara iluongo the height of folly iwinjo matiende no fuo maduong' mogik e weche mag telo and then wanyomre go bok pierwa e weche mag loch koro ka waziri ema okiano dhi oteme okiano ka waziri ema ochung' thenge koro inyiso ga nas ma kawaida nang'o inyiso ng'ato koriero ne nang'o no nyiso ni loko kod ohala ipani counties ding'ie maber koseno ka ng'iko nya neno chenro kaka kwinde miwache nikech gigi mna okel gi mna kwiri ma michanjo go ji ok giromo kata milion 2 tiwacho ni milion 2 to koro ing'eni kipoge ibiro donu kwa mfano si anyalo yudo kata mna chanjo go negida 3,500 koro winjo ne 3,500 to jok mane wodo Moriaro notiyo gi mwandu ne katemo go lweny mar covid ni wan ji madhi 50,000 to ngima en ngima onge ng'ama tin onge ng'ama duong' ichako gi ng'ano nitiyo gi pesa moingo milion 10 jaduong' kani infeed godo jogi to ginyiewo sanitizer milion 4 gi bathe sorry milion 4 gi bathe makane personal pesa mari mana abed nang'e ni chanjo bro bet to ne darita nyiewo go chanjo makane pesa ni kaka mo kara pesa mwadhi agwe campaign gin ng'ama ng'ano gin ng'ama ng'ano koro mai mar kuku mar wacho ni Aaron na tiyo gi pesa moingo shillings milion 4 mondo mi natim godo wuod mara na gago do tuniri mar covid-19 godo winsa ni Aaron makane gin pesa na kara pesa midhi godo campaign gin pesa gi kuma gin mag ng'ama manyiso ni campaign tiyo gi millions IBC dong nowacho ni ber kitiyo gi milion 10 to campaign mar MC nyeti gi milion mano wach ni tiyo gi milion 10 inga en Aaron Otieno bang' nyama choka tira mari bari chedo bari mar kuku mar wach tielo mari mar chendo mari mar kuku mar wach live kama goye mbaka maonge ruto nikech wan emo penjo motambo jomoko penjo mheshimiwa weyo kama penji goro ni to ka ing'iyo gige komosebilo kata mieri ineno ka counties mawa ding'ie maber kose nigi chich ni samoro ok nyalo biro temo adwa nyisi no kodhe be maber en mana ni Kisumu kae kende mokete ni ute thieth mag sirikal ma iyude gino kidhi ng'iyo Siaya ibiro neno na yala kende ma kar thieth mar piny owacho modong' gi na osuptande mag ji giwegi ka koro sirikal nyaka gito gi ute ne mane mondike ji nyisi ni ka nitiere kalongolongo migoyo titime Kenya te kuonde manyo yang ni dhi yude nono tidhi yude nono to gin ji 3,000 koro nyiso ni kata ka en bama moro en Siaya Medical onego wach ni gin ji adi to gin ng'ano giri to be koche chero nyose wache ni dhi chium na johocho kwad johocho kendo hingo nambano bano noa ni kia ni judhi kuro ok wadwaro fuo magie mawacho ni pod en natelo marache mathago ai Afrika ka jogi kia ksan ng'ano giri machulo usuru eronyo med bech mo nose med chon wabunge no medo en man kiko uru lande sane to wega no niko ken gima kawuono kara jok mage madhi chulo usuru go okaro gi wacho ni jok ma idhi chanje gi mochulo usuru
So jok moyiere telo Yes. dhi loko handgi to japiny yiero joma gikia. Mauna jo siasa mabende yiero. Awacho kamano joma yiere telo nikech kan bende ago ombulu kuonda tamalo ma bende goni ombulu. Yes. Jok mangoje ni ng'eny molo jok migo. Awacho maber no onjwari e mopong'o pap. Yes. E yor telo. Mheshimiwa kiloso onjwari opong'o pap e yor telo. Ating'e lweta kae report momulo sekta mar boda boda. Report ni boda boda gin jogi kuminwang'o e kit kosa mora mora ma ng'ato nyalo ka koloni mana report ni mana matin kende. Report ni wacho ni kwan gi kumag jo boda boda ma kwan gi kumag jo boda boda 3,774 gin mag eko mane mokwelo kuma gikwelo jo boda boda mosewito ngimagi kokalo e wechegi mag masirni mag ng'apaya mosewito ngima ji kokalo e wech jo boda boda gin masirni 3,877. Jo boda boda gi kumori cases gi mag assault mogoyo joriembo wetegi gin jo boda boda maromo 2,778. Cases mag robbery to kachielo koda gi mayo ng'ato gi ng'enge 2,578. Cases gi mag riembo ka ji omer jo boda boda matime en 2,770. Cases mag possession mar yudo gik moro kata mana ng'ato ting'o le ng'ato ting'o rungu samo kuwinjore maromo 2,415. Cases mag defilement mainga 1,000. Iwacho ni jo boda te nitiere e sekta mora mora mar mahundu to jo siasa ikori tiyo kodgi. Weri gigo ineni injili mwache maksani jikoro moko ni bishop riembo mtokni madongo gi kane jo Kristo joma chono chake telo mar Roma nokaw ga ka joma onego negi gi wang'o gi iyo dundu e wach mar boda no dolumuro no biro ni owang' to ego kwadgi always iwinja maber gino kidhi ng'iyo ng'ama owuok gi gigo penjo mokwongo en ni be gin wade gi jo boda ng'ano nitie dholumo madwa nyisi kae nitie dholumo madwa nyisi ka boda en gima to reckon with sana e weche mag dhi e loch. So samoro jomoko neno jo boda gi odoko kako chiel koro iketho nyingegi mondo mi mami ng'apinye ka jotelo mar Rumi nodhi bogwenyo jo Kristus bagi lokore gikawo Kristus bedi ng'e ni juma mokalo na kwero ni sirikal masia omedo osuru jo boda. Mheshimiwa Lena Doriero, ang'eyo ni jo boda gin jok makonyo jo siasa kendo gin osiepeu. An bende jo boda gin osiepena. In fact, gin joma joga kabisa. Giting'a. Ang'aw wuotho gi tinde ka mwando. Koro jo giting'a kabisa mologa ka in ng'ama mheshimiwa samoro mtoka moro tingi ka chande. To bottom line mheshimiwa, ng'ama osiepni maber en ng'ama nyisi sama ikoso. Bise winjo yuang mar jo boda makar ne gari motumre ng'ato to wang' gach ng'ato. Ne ben jo samoro gimotimore kama to dhiwe nikech nopenji jo piny 5,000 manogolo pachgi. Ok ni ng'ato motungi kata gi saba enieri. Jo piny manopenji kalo 2018 19 to gi 2020 manokalo chien. Ineno ni boda boda is a clean society. Mana ka wacho ni samoro tie gatama yolayo ka ng'ato okoso jotelo wachne ng'ama okoso en Leonardo Tieno wuodo riaro kawange notemsie but nene moko kuom gitu richo mana wakae tendo wakae gi nitie jomoria nitie onjwara so ka ng'at jaboda ng'ato rach to tije orwako boda orwako law mar boda okole oko to ok wacho ni jo boda iwinja tije boda ni nyobiro mna nyoro project ka dong ne joma bambo ne niga nitie iwinja kwa mfano report moro makwano ka nyithindo kaka ji omako iye idwa nyisa ni kinde nyithindo higni 9 gi higni 12 po mfano 25 miwacho nomako iche Central Alego joboda momiyogi so amim na ranyisi waweuru ting'o nying jaboda kamoko winjore wachomuru njore ka wan ga gi jonti joma chamo pesa polisi mang'e Kenya jogul mama ti mang'e Kenya lotinanga richo mang'eny ok bed maber to kinya timo richo nikech Haron timo richo to nya bedo maber kaponi Haron okoso tiko ni Haron kacha tikoso
to ng'ane bende nokoso kuma chielo. Bottom line, jo siasa tiyo gi jo boda marach koso o kaka jo siasa kende puro ne siasa ang no ngito jolendo bitiyo kod gi marach, jo kanisa puro ne jo siasa jo siasa tiyo kod gi marach maro njwaria ma mokawo loche penje mag Afrika gi gidwaga ng'ama keto ne gigok gi to giidho ka gisedhi e loch to wigi owil kama so adwa wacho ni nitie joma samoro nyalo idho goke jo boda go to joka gin jok mochiwore nikech ibro ng'iyo ni kuonda ta malo 85 mag jo boda go gionge peng. Idwa nyisa ka ng'eny gionge peng. Ng'ano ma de yiene notiyo gi peng ne to odiochieng' kodiochieng' to tero koktine 350 mabe samoro ng'eny ni ok yud pesa no. So onge ja siasa nyaka nene mano se wacha dieri kochopo kama imulo boda boda nikech gin giwegi kaka jo siasa itudo gi koda gitiyo marach kod nyithiwa matindo e kweth mar boda boda mana kaka report motim e lweta kairi yango ng'awa mabiro wacha diere sekta mar jo boda boda to gimwang'eyo be nitiere moko kuomgi mabeyo kendo wapako gi pile ka pile to mano kumuno wacho seche magikoso nyaka wach richo magitimo nikech chenro ni eri en chenro miwacha dieri maduk maonge pando wa ng'ato. Mheshimiwa, oduma nonego nokum ni kik wuog e pinje maoko nikech aflatoxin to kendo sani kendo yie mondo mi oduma chako dogo bi. Japur wacho ni sirikal wuondo ni ting'o pur malo to sirikal lwete nyaka konchiel tinogo gi nyundo toyo wi japur weche mag pur. We wach ne sukar ni no we wach ni wacho oduma dong kinde moko ng'at mwaketo mbele ne minister mar arita Matiang'i owacho ni sukar nigi kwiri. Nitie okawo nitie lweny manogo en gimoro ka mercury donge kwiri ne mawacho mercury no yes mako donje dendi to giko ne brotho kigin makelo kansa cha donge no kanodhi bo min lwete bo wacho no nokia joma loko hala gin mna joma keto mbele kod joma gitudorego oamua ni kawuono gino biro ka en dwache nitie mbele iwinjo ka dwache onge mbele to wuonde no mbeko. So chiemo moro amora michama wacho ni kuonda tamalo 60 mag chiemo wuok Tanzania. Iwinjo 25 wuok Uganda. Wadong gadi. Nitie joma mor gi gino sana sana mor 15 kende mwalo sukari. Mag ng'eny joma nie loch mor kamano nikech gin magikelo sukar, gin magikelo odumago. So koseng'eyo no odumb japur ma kawaida ni dhi bedo mang'eny, dhi bedo mang'eny. To samoro yudo ni giwacho kata ni ok an gi marach. Emido kidhi kwende ka holo mar oka Kitale, samoro yudo no oduma otope puodho. Nikech yo miluwo onge, mgigi timore kiki maksudi. Nikech ipande japinyo nego tema ng'oto. Nikech mbe wanyalo wacho no chalo ka gima sirikal nego jogi kong'eyo. Nikech etamori ni kikobi, nikech aflatoxin kendo kinyi yie mondo bi. Adui japiny mogik. Yes. En ga sirikal. Maka japiny ok oriwore to nyone. To ka japiny ka sirikal ofwe japiny osebedo mariek na hakietu to wacho ni lumburu jotendgi walosgo. Then ndiko MOU ti wacho ni kwe nitie. Iwinja maber. Lose hakietu uling kamania unjo ODM seche gi kima kawuono ni eri shillings billion 364 pesa manyalo tayo counties wate e bando kendo KPA kore dhi kawo jo China nikech goinero mar SGR mafuta bendo med malo uling kamania mafuta ko med malo mano tadwa tieko rago chien kacha higni 3 mokalo ne treasury owacho ni log tich mar manyongo wacho ni keto osuru kod ata malo 15 jinogo koko bouru notiekore gi wabunge ni koro 15 gikone bro med ti ikete matin ka dhoth romo induse koro gimotimore kawuono wabunge nosepuodhe chien ko ni kaka higni 3 mokalo go imede nade mae jopiny nyaka ywag ni wabunge mwaoro e sirikal mamalo ODM wabunge te nikech wacho ni nitie sama kodi penjane iloso goriero ma jakamlag ma wuod oriero kawange kod sami loso noriero MCO pogore so gichomo wabunge gi mane Kenya te man malo iwinja onge mriambo kanyo ko ya mama ne gima dwa wacho kanyo political campaigns idwa ipana romo sa mondo campaign gima yiero itimo kiny kisomo kiwacho dhulu mar siasa kiwuok e dhulu mar Uyunani Greek nitie gimo miluongo ni polity
dho kizungu monge tulunge ni polity. Society as an organized state. Kizungu ni somo kanje. Oganda mani ong'ala mochao gi chanore to chandruok en ni dhi go mbele. Polity no konchiele ne ga sirkal. Grube ma ji losogo gin e polity kata polity go. Iwinjo maber? Yes. Nyiso ni ng'at jalony moro ma jayalo iluongo na Aristotle nowacho ni dhano e nonro mar nyuol ne en jasiasa. Ok no koyieni oriero yake jasiasa. Ji duto te josiasa mondo wachop gima dhulu mar polity kata polity ogande ong'ala mochandre ka ji dhi mbele. Siasa en gimigo seche te. Ma ng'at marito ni kian so chop yake brogo siasa mage onjwar yago. Mage ni kare. We siasa midhi go e loch. Yes. Midhi go e loch no en mana mar konyo. Alose midhi go e loch. Midhi go e loch. Goye gi migori ka gima kinyi timo yiero. Mago onjwar ya. Okay. Mago onjwar. Atware mo gik moko penji kinyo kamera nitiere jidwa. Gima kwayo jo Kenya sana oganda luo. Ni sa ochopo kama koro watang. Kik wamiela ni koro ni jakom guru nosebedo kosenusore. Nyo waneno kage buogo wa ero jakom nyo tuo mako ba breko rengo giri nyo seloso. Watangi joka ka bim. Iwinjo kata obedo ni no se wachno wadak kodgi. To wadak kodgi to watang nikech chal jogi mosruoke mane gimorgo to wach BBI ni gidwa gone nying jakom emokelo gini. Gimoro ka gimoro nyaka wuog nying ng'ato. Loch masani kod kama chal kama chien ka joko genge mane keloga. So wach BBI ni poge gi jakom onge to mane gima Uhuru gi Lange dwa notim. Waket gi kage ka waseyudo gati loch waseyudo BBI ni to mai mwadege loch nikech an ka koriero an gi geno ni piny osebam piny mar migono ombulu ni sirikal miloso ni wach jakom emanyalo timonwa hono nyalo timonwa sisa ka Nyasaye otiyo kode. Live chino mari mar kuku mar wach okodo watime kendo chieng machielo joma nyien kod mheshimiwa Leonard Odero ka Nyasaye otimo ne ng'wono tan bende Nyasaye otimo na ng'wono. Oriti jelo. Nyasaye kwe.